Jagoro ma ongirore Laktar Ouma Oluga koro ni to ne Romo koda jodongo iko mago mag Luo kaachiel koda mago iko mag Lang'o e pare mayudore e kaunti ni mano Masia, kama bende ne ojiwo jodongo iko mondo omi otim duto mar neno ni oganda gi koro ni to kawo ombulu kendo bio ling'o kinde yiero mar 2027 kane giloso kod jofwambo kinde gik mane otelnegi koda jadongno endo mano mar Luo Odungi Randa koro ni to yango ni gibiro timo duto mar neno ni Ruto koro ni to dok e loch e telo mar ariyo higa mar 2027. We are here today first to Kukula East Monday. Second, we are here to kuungane katikati jamii wawili, hiyo ni Kalenjin Majaluo. Leo tunataka kabila Wajaluo na Makalenjin na all Naloids, Masai, Turkana, Samburu, Teso kuungana pamoja, kwa maana tunataka kupiga kura moja kwa basket moja kupeleke Bwana Ruto kwa State House mpaka 27 April 32.